Neno gokor en gima very normal. Sama in ewi got inya gokor asechopo malo ka ng'anya juga ka. Sama piny tek iduogo piny manya kiduoge ok nya bedo ewi got forever. So jatend piny kaka owuoyo kokia ta gima nya koni ogobe ka dweche mang'eny kabisa, maybe dweche adek kapok o calm down wacho ni jodalawa nyaka nyaka ka jokenya nikech wan e piny achiel. Ng'en sama jomoko goko konie to piny kethore, ok kethne joko ni kende, obedo equalize, obedo average kethruok, koro okethne ji te. Sama ber biro ne jokenya konchiel, obedo ber ne jokenya duto. So en gima nyaka ker land ni nitie gik moko ma nyaka koro otim kadware gi pach jokenya duto, ok mare jokenya kwanza. Jokenya kwanza kata mana ker Uhuru Kenyatta 2017 mano yiere nogo agoge kabisa ni onge handshake, nusukati onge wan obo chamo ringo to jomoko chamo soya, to gikone nokone baba wawuok kanyakla kaka jokenya mondo Kenya odhi mbele. Nikech Kenya ok odhi mbele ka iweyo 50% mar gi chien, ata malo nus, nikech jofuasi mag Raila gin nus ma jokenya. Kiwe gi chien ni koro idwa dhi move gi jo part moro nus moro, oke kaka joge bidra gi chien. Koro ema gima nyaka o ita humble pie wacho ni jodalawa an president ma jokenya duto, dwa jokenya te nyaka winj dwa jomoko, nikech jokenya wacho ni koro da yiero joma dhi tenda IBC. Nikech shida mantie kama mano kaka jo Azimio eni joma dhi tombulu ma 2027 okodwa handshake wambe babo sokono kodwa nusu mkate. En odwa ni Kenya be governed by the rule of law. Joma ndekne miwadhi te mokere tich sanie, joma no bedo charge for corruption e sirikal mokabo mago te molungo kere tich sanie. To mano wan bedo gi piny ma ji kwele, to wacho ni wadwa piny mabedo governed by the rule of law, mabedo governed gi chike moketi mondo wabed gi piny ma prosper, economic prosperity.